Machiegni weche gi manyien mag ang'ich welo nyinga Jaelieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno bende ote magi chwalono kokalo lai maroma ote machuok ma en 23600 par bende ni weche gi inyalo yudo e mbui magwa mago mag YouTube kanyakla kod Facebook e Ramogi TV. Sirkal koro oyango ni nyaka sani jopuonjre 48 pok oyangi kama nitiere kotendo kod mach manyowang'o kar nindo ma jopuonjre e skul primar ma Hillside Academy Enda Rasha. Kaluwore kod jaloso e lo piny owacho Isaac Mwaura, jopuonjre 108 kuom 156 mane nindo e odno oseng'e kama nitie. Kata kamano jonyuol 15 osegoyo lipot ni pok giyango ndach nyithige makelo kwan jopuonjre mapok oyude nyaka 48. Mwaura lero ni kwan ni onge kod adier hie kendo kwan achieng' ibiro chiw e thuolo mabiro tok tiek chenro mar kawo jonyuol kata nonro mar jonyuol mondo tim kod DNA kendo pim kod buru gi fuoni manoyud e kar nindo no. I can confirm to you now 108 of the 156 boys have been accounted for. 15 parents have also reported that they cannot trace their children. So as we stand right now, the total number of children or boys who cannot be accounted for is 48, including now the 15. The number cannot be ascertained because the DCI is still, the investigators, including the government pathologists, they are still trying to make sure that they match the remains because they were burnt beyond recognition. The remains are being matched together with other particulars. And it will be a process that will take long. We'll have to do DNA on all of the parents. So then we can say this body belongs to this child.